Amolo. Kapod wantiere kaunti no Masiani, jopuonjre mag mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology koro kwayo sirikal mondo mi one ni ochwalnegi omenda mag HELB kod mago mag scholarships e sama owinjore, ka giwacho ni gikale midhiero mathoth kaka jopuonjre. Clinton Omondi Oyaya ma bende en jatend jopuonjre e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology wacho ni thoth jopuonjre kale midhiero mathoth ahinya e kinde ma bende omenda makamago odeko choponegi. Our comrades are not fully satisfied with how they are receiving their fundings. Our government is a good government. It has been doing better. But this time round, our comrades are just requesting that if it is possible, the disbursement of their loans be done as fast as possible. Those who don't have batch numbers be issued with immediate effect. Wechegi bende nosir kod achiel kuom jopuonjre mbalariany no ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, Mano Florence Achieng. I want to urge the government to look into the issue of disbursement of the scholarship. Some of the students have not gotten their money, most of the first years. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo.